Luo Council of Elders ne ok onego bed ni determine ne joluo weche mag siasa. En ne gi guide joluo kata tieng' ma bangi e weche mag culture mar jaluo gi importance mar cultures go. Samwa wuoye ni onge ng'ama discuss culture mar joluo kata importance mar culture marwa kaka jo onagi. Gima wa discuss en siasa. Emo mi neno ka Odo Wede omako jaduong' Nyandiko Ngadi ringo godo gi wich mamalo, to koni bende Adui Nyangeni omako jaduong' Odungiranda ringo godo korieyo weche mag siasa gi wich mamalo. Gini ne ok onego bed kamano nikech pile pile kama wabete kaka joluo sewach ni kama jodongo nitie onge gima kethore. Ang'o momiyo jodongo gi ok nyal bedo kendgi nikech ywaruok nie kind jaduong' Nyandiko Ngadi gi jaduong' Odungiranda. Ang'o momiyo gi jodongo moluoro gi Odungiranda nigi jodongo moko moluore, Nyandiko Ngadi bende nigi jodongo moko moluor. To magi te gin jodongwa kaka piny luo. Ang'o momiyo jogi oketo ni joma tindo ema koro dwani o-unite gi, to gin e jodongo monego bed ni ka ji gore e siasa to gin ema giluongo jopiny to giwacho ni unyalo goru e weche mag siasa to kogik ka to wan nyithi ng'at achiel, wan nyikwa Ramogi waduto. To mae ma koro ok timre, koro yudo ka ma orie kocha ma orie koni. Ayie gi Kennedy Obuya e wachni. Ok onego bed ni jo siasa kelo weche moko mag jo South gi jo West kata jo Central gi jok makamagi, nikech mae kama nyau wadhi wuoke, to mae kama ibitiekwa go te, nikech waseneno kabinde moko e Kenya ka moko riwore. Riwruokwa emosebedo our strength kaka joluo. Ka onge riwruogno to bende kata mana siasa mabiro mbele ka ng'ama biro manyo piny luo kata kaka sani neno ka President Ruto temo ni mondo many piny luo onge. Ka ok ne ni joluo riwore ok do temo manyo piny luo. Kech ong'e ni it can go either way. To gini ok en mana kono kende Kennedy Obuya. Gini ni koru koni maduong' samoro moingo kata koni. Nikech Odo ok nindi, otieno ngima. En ng'ama temo pogo jo South gi jo Siaya. Jo South, wan kaka jo South. To mae momiyo giketo a lot of heat on Ray maonge gimosekoso ne ng'ato. Raymond pok okoso ne ng'ato. To giketo a lot of heat around Ray nikech gitemo dhiro Ray ni mondo obed de facto kingpin mar jo South. Koro gisiko mane social media to gi stations magidhiye ka gidhiro bwanani. To bwanani en jatij sirikal monego bed notelo ne oganda Kenya te kendo ng'iyo kwe gi dongruok mar pinyni. Waweuru dhiro Ray e siasa gi thuon ni mondo obed ker kata obed kingpin mar joluo. Mae gima kelo tabu ema miyo wawinjo ka spillover. Ok wawach ni morengo gi ni wacho a right. Kata orengo gi ni ok onego bed ni wacho, kata jaduong' na winjo gi ita bende ka wacho ni ok onego ng'ad miriu. Onego bed ni joluo riwore teko amwalo nyaka malo. To kae owache kocha kata owache koni to wa point out gite. Ok ni Kennedy dwa mana point out mar jaduong' Odungiranda gorengo gini to ng'e maler gimodogi ni timo pile pile otieno godichieng' to ok owachi pok giwachi. Ng'eni Kennedy chiegni duoko kata Odede kaluore kod seyo mabende Hosea ng'eni chiegni duoke kaluore ni intiere kweth mar Kenya Kwanza. Kapok iduoke adaro mar mondo mi watie ka wiyo matinya kwarom gajuang' tang'eni thor wach mabende nitiere ka en ywaruok mano ma ofafa bende obro rumo machiegni mane thor wach maduong' ka bende mok en okang' mokwongo mabende waneno gwenyruok mar paro e ofafa kanyo. Nyakwarom gajuang' dakika na par tok saa 2 mar okinyi ka wiyo matin ang'eni Kennedy kawan waduogo wane duok seyo mabende Odede koro seyo godo kweth moko kuom jokanyo ma Kenya Kwanza. Kidhi mabor. Jichukulie 30 days third party